nyalo luwo godo bu wachno miluongo ni ong'iyo kaka nong'ad bura moro mondo ng'ad godo nikech society ma wantie winjo bed ni wan gi gimiluongo ni similarity chalruok mar paro e yor bura mong'adi kaluwore gi kosa mar ng'ato kata kaluwore gi ywak ma ng'ato tere kot kata e doho. Gima duong' ma bendo medo madwa keto kata kapok wachorore agenda moro en niya katiba ma 2010 oloko ahinya kata ng'icho ma jong'ad go buche ng'iyo godo buche e Kenya ka nikech katiba machon ni nya yudo niya ni gimiwinjo kowacho ni kaka ikelo neno e doho miluongo ni adducing evidence. Katiba marwa okelo gimiluongo ni constitutionalism gima iluongo ni tekono mar katiba okete katiba nitiere katiba owuon to gi teko mar katiba iluongo ni constitutionalism okelo gimiluongo ni telo mar chik miluongo ni gi dho ngere the rule of law. Koro rule of law ni ema kelo gimiluongo constitution en muya ma katiba yweyo emomiyo sama katiba operate tiwacho ni en ngima chike ngima mawuoyo kendo nyisi kako winje tem makikier to chik ni biro kweri ni kier gi ka gima koro tabu maduong' en ni kitwa gi kaka wakaw gik moko mwaluongo ni morality ing'e ni wan gi gimiluongo legality gimoro nya bedo very legal puodho nyalo bedo ni puoth ouya dieri kendo ji ong'e ni puodho to puoth ouya mano barua ouyo nigo to king'iyo kaka ouya nyoyudo barua ni oyude illegally. Koro illegality mare kelo giming'iyo kite miluongo ni koro morality ni en gi propensity yani nyalo mar araka mar kawo gima ok mare. Simu ni en mara kanya bedo mayot nodede mondo pima kang'iyo koni to kawo simba osoyo to lingo thima kata manyo simba ni to ok onyal chiwo gimotimo no katiba luongo ni crime mar kuo but koro ong'iyo morality mar odede as a person miyo wan kata sani anyacha nyiso jaduong' odede ni chon ndalo manyo pod gin koma giluongo no opposition nja wacho ne ni kata muneno pingo William Ruto gima William Ruto koso onge makosa William Ruto ema ni obedo sworn in kaka president to no yombo ng'ama no support mano kende kosa mane William Ruto timo nikech ineno problem manie Kenya ka kata broad based government masani waloso ok dhi loke nikech kana na mheshimiwa governor mheshimiwa John Mbadi mondo dhi olos Kenya ka nyaka luongo usuru nyaka okel finance bill to mondo mi ked gi gini nyaka ebo ked gi corruption. Koro nyiso ni system mar Kenya nyoja yalo ka chieng' moro kabet ka ni gik moko adek manyaka wang'e ok en katiba kende katiba wacho weche ne otieko Kenya wan gi chike moromo onge kamoro amora mwaonge chike but ka ok waloko wan wawe kata katiba bed mana 20 years kata watim mana referendum mwawil chal gi yiero chal gi kata yiero wabunge to gichalre achala nikech wamiyo gi gimiluongo ni blank check iyiero mbunge nikech obire liete iyiero wabunge nikech owuotho kodu gi tiende to kiyiero wabunge oketo singo moko masamo koro kitwa kako oganda iluongo ni our gullibility one very gullible to anything. Sani nyithindo moko inyalo kata group ma wuotho go moko bende oyudore kanyo mana ni wiraji wuotho giyudore iye kanyo ma kata kipenje chingi mitimo kata ing'eno kia jomineno ng'anyo manie ndara because I'm telling you 50% magi okiara gima we gima na benefit of doubt gima mene gi ng'anyo ne gisewacho ng'anyo makamano kapo nono ni bro bedo ka dhi nyime kapo nono no kwan kegi gi obila bendo wang'eni gidhi chope nyime od bura petition mane magi bro bedo kata janurede gima onego waler jowa kendo ni neno article mineno gi wuotho go magi dang ni gendara article no kosome malet ibiro yudo ni gima gitimo kanyo giki kata manyaka nyocha gichaki to kata na ng'anyo ni kata na ndalo manyocha Azimio ng'anyo tete dang'iyo jo Azimio kamata waji basically jogi dino because article 37 magisiko gi wuotho go wacho ni in gi right mar ng'anyo e yorno mar muolo kuting'o dwaro ma ungo kutero ne office mar sirikal gin sama giwuotho ni gitero petition kanye nyocha penjo jo jenzi ma nyocha gidhi muko parliament be nitie sama ne gimuko parliament nitie barua mane giting'o
mane gitero te parliament ni Mr. Speaker sir, we have the following as our petitions mwakelo kaluwore gi pend chik samoro kaluwore gi ng'ikruok mana giyudo neno ka nokae gi obila nokobedo mayot no ok ochuno ni nyaka ung'any kudhi petition koponi notamgi to dine waneno ka gioro email because email mar County National Assembly and public information. Negi nyalo kete email koponi fine watemo chopo kanyo tero riembwa but